Ochiewi. Okoni. Abuok. Chungane. Kikidhi e piny joko leti. To mon ma okare kiawa wadi twaro batisni. Osewe odhi oninde wi kom. Mano ng'ama nyalo negi. Onyore be ni vumilia. Dhako onego bed ni vumilia. Ng'ama dichuo mok twar bok ber. Ng'ama dichuo be ber matwaro. Ng'ama dichuo nyaka kibed ng'ama twaro. Ma kata ka be ni jajuok biro to wacho ni kawuono eti kawuono eti. Ng'ama dichuo mok twar ber. No. Ni ng'ama dichuo ininda yo ka mok itwar. Ni no mok itwar. Tware ma dhako nyalo chiewi e oro chieng. Kone oro chieng ni loko gi matek ahinya. En jomoko elo nindo molok gia e wi nindo ka. Mocham nyaka gimoro. But twara inya gasana twara inya be koro kober. Kini kana nindo mokwaji ma kese chako twaro. Kani kori twaro ti wuoyo kedi. Yes chok bara jaman. Chuo kono dhi wuoth moro. Ka gidhi wuoth moro. Chuna gi mbaka ni but sincerely generally actually I didn't want to tell you this thing. Okay. Ka gisedhi wuoth moro. Awinje. To kaka aoche iloso ga oche cha. Okelne gimoro kanyo gi bilo matin. Ka gisebilo. Nindo kwanyo ng'ama notedo wuoth. Nendo timo? Ng'awo kwanyo. Ng'ama notimo? Ng'awa notedo wuoth. Ewi kom. Ewi kom. Ochako go mbaka gi mpango wa kano to ji obed. Ogo mbaka gi mpango wa kano to ji obed. Okone nao? Adhi kod gi nyieke gi losa. Ewi kom ka? Kombe mok gin go mabe ahinya. Kombe gige mok aneno ka be ahinya. Sana mabedi. Ondinga nyaka rama ibiro rwaya. Kobuok. Oyudo ga kila ng'ato ng'iye. To donjo go wero wen Nyasaye idwa lamne kich. Bwana wawuok kae. Ora duru chikinyo ni chingni dobo kinyi chino bakere baro runya kana moru nyaka loka chaka wuro tarika chendo ne mara par the year 2020 away Elwet Elizabeth Obiero abenda brotare kure chino bakere badiro Nyango Express obroteri nyakanyo nyaka go secho ko banksadi kama saberio mara odiochieng oriti masani ber kod odiochieng banyangafu.